kor gwenge gi Collins Okaka. Odonje kaonti ma Siaya kama yudo ni Duol mochung negedo mag udi pacho kaendi mano National Construction Authority chako chenro mar tiego jokanyo maggi kaonti no ma Siaya ewi chike manyien mabiro tayo sekta no. Kane oloso e kaonti ma Siaya apisa maduong' mar NCA Midusa Morris Akech wacho ni tiegruok ma kamano geto neno ni jokanyo maggi obedo kod ng'eyo e chike manyien go ma bende koni biro kelo lokruok mathoth ni mar kuom higni buora gisebedo mana ka gitiyo kod chike mane okete tim 1968. We are here in Siaya County to sensitize the stakeholders on the National Building Code 2024. This is the second round of sensitization series of sensitization workshops we are carrying across the country. The last one we did was around March, where we did for 14 counties. In this one, which started last week, we are doing for 18 counties. Then the remaining counties, of about 16, will be done in the next phase. We are here to say that we want to enhance compliance by enhanced training and capacity building to create awareness to the public and all stakeholders. Kaluwore kod Midusa Akech eni nyaka sani sekta no osebedo mana katiyo kod chikego ma bende okose kelo lokruok moro amora e sekta no mar gedo e pacho kaendi, kendo kaluwore kod lipode ma osebedo kawuok tunge piny mar Kenya kaluwore kod ruomruok mag udi en mano makoro chike manyien go biro konyo e thiro midhiero maket kod mago. This particular code is a document that is replacing a building code that has been there since 1968 for about 57 years. And this is a new era, new dispensation. With a new code, there are many good things in it, things to do with design, implementation, maintenance, but most importantly, also onboarding the new way of doing things, climate change, design resilience, issues to do with flexibility in terms of material requirement, and many other things. Florence Nyole en achiel kuom jokanyo mar board no mar directors e duolo mar National Construction Authority ma bende okoni gibiro dwaro neno ni jokanyo maggi obedo kod lony ma kare kendo jogo mani kod lony mibiro yiene gi mondo mi gita chenro mag gedo e pacho kam. The current building code is heavily performance based, and it talks about how materials can be used to achieve a certain performance. If it's a wall, you're not prescribed to use a specific material, but the material must perform in a certain way to ensure that the buildings that we're building are robust, they are structurally sound, they are healthy. We are moving towards ensuring that the buildings that are there are also not collapsing, as we have seen in the recent